Chomo sakwa bondo. Iwado temo ne mama Aida, Doctor. Mano min piny Aida Odinga. Mano nyapinje ariyo. Ah, mama luori. Adan wuoda wendo. Ogwelo yaye ochunga jawera lelo nukigi juli koda dhiambo. Nyathigi kena. Ogwelo yo ochunga jawera lelo nyathigi kena ochunga jawaya. Awere ng'ama luoro. Nyadundo kigi juli ochunga jawera lelo nyathigi kena jawera lelo. Awere ng'ama luoro. To an awere nade jawaya. To an awere nade wuoda uma. Ni an awere nade nyakwa jalamo. Osunga thum chanda kama. Mano nyar gi Francis Atwoli. Mano min Winnie Odinga. Dwasi nyako maratego. Ayie! Ogwela maduonde wuoda dhiambo. Kigi juli. Akumo mako oganda luo. Ogwela maduonde jawere lelo. Kigi juli osunga jawaya. Akumo mako oganda luo. To juogi siko chanda wuoda uma. Kigi juli kata nindo. Jakitale kongolo. Kigi juli osunga jawere lelo. Na ywag nang'o jawere lelo. Jadundo le kongolo. Ochuno wuoda uma natugora. Ochuno atugora oke gi juli. Madan wuoda wendo linge waya. To an ating'o thuma adonjo thurwa. Adonjo kendo kachuonyo dala gosunga wuoda uma. Jatunda donjo simbi nyaima. To kana donjo simbi nyaima kanyo. Nyadundo juogi kona ni wach nitie. Adonjo gore makolalo. Adhi adonje par bwana. To juogi kona ni wach nitie. Ero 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 nadonjo ndhiwa oke gi juli. Kajamu godho wuod mbari. To kanyo ne nawinjo ni wach nitie. To an achomo kanyo oke gi saa. To dako wachna gima juogi dwaro. To dako pimna gima juogi dwaro. Mondo atimie nyadundo. Hey! Adan wuoda wendo. Juogi wacho ang'o kinde wuod bondo. Hey! Kenta wuod gem. Osiepna ing'ama luoro. Mosna ben wuod Nyakongo. Osiepna ben jokarachuonyo wacho ang'o? Ochuno wuod Odhiambo napenjora. Ochuno min Okinyo napenjora. To kane dako nyisa gima juogi dwaro. To dako kona gima juogi dwaro. Naparora nyathi koleta. Osunga wuoda uma. To kanya mana winjo ka juogo wacho. Nyadundo ateri mondo idonji e sakwa bondo. Osunga juogi dwari ni donjo thurwa. E sakwa bondo ne nadonjo ka Jaramogi. Ochuno kigi juwi nang'a donjiwa. Chuna donjo sakwa bondo. Wuoda uma thum chanda oke gi saa. Dundo juogi dwaro ang'o? Ochuno adhi adonjo sunga e got Ramogi. Kata kaloso kodi juogi mathurwa. Jomoko kono sunga wuoda uma. To kare juogo ramo juogi dwaro Jaramogi. Iwuoyo jawera lelo kegi juli. Atemne mama. We awerie wuod Okinyo. Iwero nya joluo to nyako maluoro. We aywane thuma jawera lela. Adonjo par kingi. Adan wuoda wendo. Mano yuor osewe. Au kegi juli. Atemne aluki wuod Onyango nyakwaro ndebe Soja. Aluki tinga mok chwadi. Hey! Mano wuon Nyaseche. Odawa daktari sipaluki kimona jana ye wura nyamo kege juli kimona jana ye wura uma kege juli ukini bina nyakwara jama mona watenango wura liambo kege julo sunga jawerlelo nyatigi kena kumchanda ajo serikal mosna BOJ kod Asam Kapiyo meja kain Mombasa. Aluki kichopo sa imoso na George Savea musiepni. Imajana we wachunwe, osunga we wonwe, we konu kimatigo jana ukinyi godhiambo. Tigi keno sunga jaberlelo, sunga kumchanda. Enango. Achono wajo suba no penya, katukuno koyosime. Wajo suba no penya, no kegi Julio sunga jaberlelo. Machando jawe, kegi Julia ngoma chando jawe. Celestine Nyager, Husna Millicent Mboga. Majuna nori no koyosime, anori no koyosime. Dori peña no peña jawe no kegi Juli. Dori peña, ano kuyo peña umensela. Kuyo peña jawe lelo, ngoma na kegi Juli jawe. Samuel Odao, kansila, Mosuna, Okuda kansila. Siempre na madongo no peño, Odao no peño, Nyakware kiki no peño, kegi Juli ura diambo, angoma chando kegi Juli, iwachi baba. Isaac ura hero nyando kaen Olimpika chikanyo. Eriko ere wuri kala chuonyo, Eriko no koyo sime, Jakibugu no koyo sime, Osiepe molo tinga Eriko penja nyakwar mama, kumarachu kegi Juli, mami dengo baba. Jakibugu penja nyawerlelo, Ngayo penja wuri kem, Ngayo penja nyanundo, Ano dao penja engineer, Odao penja engineer. Mwalimu ere no koyo sime, mwalimu no koyo sime, Reno ganga no koyo sime, Kipenja ga wura uma, Nyathi koleti dengo pile, Tupuki wero wura lego nango. Ben wuod nyakongo, wuod nyapiny maber nyakwaro gwago. Aluki maewendi nyadundo, Aluki maewendi wuod Onyango, Aluki maewendi wuod Siaya, Aluki maewendi minene waya na were nande tumchanda kama. Mano nyakwaro ndere soja. Aluki wiji Mheshimiwa Atandi mano MP Alego Usonga. Juna mondo na wachunwe okegi Juli. Awere luki nyini anango. Ano nyapige Brian Ian. Juma nogo nogo yosime. Osiepe nogo yosime. Oiwache nogo yosime. Penjo nyawerwelo okegi Juli wura uma. Angoma mide kupile kiwera luki nyini. Mano ywech masaga. Aluki maewendi. Ntige Fredita dengo ne kama. Osiepo mundi musemi osipena. Osiepa wala daktari. Osiepa wala ere daktari osipena. Aluki kiwenye wendi kurisiaya. Kuimusunga Aya, nyakoro moge jwang' mantiere kar kae weche thoth iwacho ni kinde mantiere sani ka nyakoro moge jwang' mano ngolo mawuok e yamo kanyo e chenro mar ng'e jothumbe orwaki ni machiegni ma antiere kadi atayi e chenro ma kawuono mano mar ng'e jothumbe wa nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokew nyaka sango usedonjo ka nyakwar moge jwang' kendo koro umedo mana moro chuny oganda ahinya ka gintiere kar ka antiere okinyi ma kawuono kae kod wendo mano Asunga Asunga wuod Auma machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Inade? Antie kare. Amor ahinya ka iyudo thuolo ma ichopo kar kae. Aba amor. Wasebedo kwagoyo mbaka ni gi DJ Vic. DJ Vic wuod Obonyo kamoro amora ma entiere. Puoch gi pak kendo erokamano kuom keto mae obiro e yo makare kendo ayudo thuolo mar twak kod wendo mano gokinyi ma kawuono. Asunga wuod Auma. Osunga. Osunga wuod Auma. Wuod Auma. Ah, ayude e yo makare. Erokamano. Os, inyalo miyowa mana nonro mari matin. Dala ni kanye to safar mari mar wer ni chako nade? Okay, iluonga ni Samuel Ochieng' Auma. Awuod Karachuonyo. Kobiero Wagwe. Kindu Bay. Emomiyo king'iyo gigena mag Facebook ibiro yudo kondik no Osunga wuod Auma KB. Kindu Bay. Kindu Bay. Yes, awuod jaduong' mane osenindo o Joshua Auma. An okew kanam. Koro mano e nonro mara ma ng'ama joma ok ong'eya nyalo ng'eyo ni to Osunga ni jomoko kokawo na awuod Siaya. E but an awuod Karachuonyo. Awuod Kobiero. Kobiero. Yeah. Oh, Kagwe Kobiero koso. Wagwe Kobiero. Wagwe Kobiero. Eh. Odagi loch koso yie loch? Odagi loch. Odagi Chalo loch. sungu. Aya. Mano paro mana sigana moro matin kanyo bende ang' aranga aranga kata ng'e odhi oro ote ne okinyi ma kawuono. Mabe kod winjo ni chopo kar ka ne oyudo mor makende. Kata kamano safari mari mar wer osebedo nade? Higni adi ma koro sani isetieko e chenro mar wer ni koro kiwero to thum mane ma iwero? En ohangla koso en in gi paro mar dhi e kidieny machielo mar wer? Okay, asebedo ga kadhi gi thumbe mag ohangla. Nikech ikoni ohangla iwacho ni en juogi. To thumni safari ne osebedo mabor to kendo osebedo gi ng'ikruok bende kuome. Gi kawuono ne an gi higni 10 gi wiye e paw thum ka. To samoro ok osebedo mayot. Koro kata otek kata oyot, tikoni kisewuok nidwa dhi kamoro. Gima biro nyime ibiro pambana kaka obiro. Koro wuoth to wasewuotho wuoth mar Higni ariyo. 10. 10 gi wiye ma ok tin 15. Nikech ang'e ni sabe ringo mapiyo odong' e dakika 10 kendo tieko chenro ma kawuono. Penjo gi ang' apenja penja te ma kang' atieko. To koro aweyo thum dhi nyime kanyo to koro ang' ikonwa bende kama iyudo e mbui. Higni 10 gi osekalo. En ang'o miyo ionge video? Ramogi TV ero koro oseyawo TV kar ka nikech iwacho ni achiedh nade mantiere to kala kala kar kacha to TV ni en mana video bende ema oganda keto ga mana kar ka. En achiedh nade mogo ma nono ikale higni 10 gi osekalo ka duto tionge video mantie ka. Okay, Cleophas, gima anyalo wacho ni kaluwore gi challenges ma seradogo e paw thum ka, gin challenges matek ma samoro weyi ka in gi lweti, ma giminya kaka inyalo chako bedo matek. Nachako tijni endi maber, to kane ogik e kinde moro ma koro asebedo gi program mar timo gigi, to nabedo ng'ama an e cell an oko, an e cell an oko, an e court an oko. Nintiere gi buche doho? Nomaka kago thum, to omaka didek. Katieko kes ma, to kendo kes machielo gi jonema. Mano nomaki nang'o? Ne en go nikech jonema koro kiwacho to mano biro e alwora to alwora ni biro ga kaluwore gi koko mantiere ponono e alwora. Notimre nade? Miwa mana sigana matin to kaeto ang' Okay, Cleophas, sama gigi ne timore, to samoro naparo ni nitiere maling'ling' moro mane ok ang'eyo. Nikech ok nyal maki didek moluwore ma ionge gi kosa moro mitimo ne ng'ato. Kiwacho ni nikech weche mag nema. To sama ne omaka, nomaka gi gimoro amora ma abedo gi kes madhi higni 3. Kadhi mana e court nikech joma nomakwago be moko koro noringo weya. Koro adong' kenda. Koro kidhi e court tikoni ni dog iom joka iduogi, eka koro itimri nade? Eka koro wadhi- wa- wa- wawinj kesni. Jogi te nodhi ma abe owuon naamua ma awe kesni. Sechegi naonge gimoro nikech kaka nomaka e stage, kaka samoro wapango gikwago, nokawgi te ma gidhi. Onge yo mane wanyalo claim go. To gikanyo toke ka magi nosetimore, to ago erokamano ne Nyasaye nikech nachako ayudo wuoyi moro miluongo ni Ken Truck. Ken Truck ni ema nochako gola e chuodho mos mos. Ka koro ong'iyo ni to Sunga ni en gi orado koda to konya ni Osunga ang'o momiyo ok igo thum? Takone ni an kaka an ni. Ang'o manotimore? Akone ni gigena nomaki. Diang' aluni gigo, takone ni gigo diang' ok ilu nikech higni osedhi. To kona ni atim ni ang'o? Takone ni gima diang' itimna maber. Adwaro kwer mondo achak puro. Nikech mae e pek mar gini. Koro nichako puro. Mano koro kichako mano higa mane? Mano koro 2018 ka. 2018. Yeah. Koro Ken owacho ni omera amanyo ni kaka inyalo yudo piano. To kendo gie sechego ne onyalo manyo na jua kali matin matin. Ka en gi source moko to onyalo miya at least mondo a recover pole pole nikech naonge gimoro amora. To sechegi family be intiere go. Kaka ginyalo konyore be bedo matek. To Ken ni no omiyo ayudo piano mochako chunga. Koro sama nochunga ni bende nochako omiya support mar mondo kaka anyalo dhi golo thumbe moko. Koro mane kama ne achako godo pole pole, emomiyo samoro ng'ato nyalo penjo ni to Sunga ni dak wanene to kata video dak wane kosetimo. Koro gie seche mwawuoyeni ema nyo wabed e piny gi Ken kokona nomera koro adwa ni mondo itim video mag thumbe gigi wachak kama nwachako go chande. To ok kata Ken no kende, nitiere osiepe ma bende samoro ose chip in e wuodha mar thumni. To kaluwore mana gi gik mane osetimore go, emomiyo koro samoro Osunga pod nyo en chien matin. Erokamano ahinya. Koro kinde kwarango nyime ka, wadhi e yo machalo nade? Warit karang'o kama pono wadhi neno video manyien mari mano kaka Osunga wuod Auma. Koso kanyo bende Ken pod loso ni chenro mopogore opogore. To nyaka Ramogi Jwang' nyalo miyi sir machalo nade kotenore kod weche gi duto? Ok, thumbe antiere godo ma agombo timo video gi. To video en expensive matin. Koro kaendi pod an mana gi kwayo ni dhano ting'o tek. Ma kata Ken ok nyal ting'o Sunga kende. Nitiere ng'ama samoro ni kamoro maneno Sunga kawuono. Manyalo miyo Sunga support. Arwako support no nikech thumbe to antiere go video ema koro samoro jopiny nyalo gombo neno mondo ne Osunga sani. Ginena kawuono to kawuok ka to ok gibi chako nena. Ma en gimoro ma jowa diher ni koseneni kawuono kiny DJ Vic nigi thumbegi ka igoye ngomo wake, Kolo ni kode kacha goye mbak ndalo, thum dak moro bende ni kode. En gimoro ma oganda nyalo bedo kacha ni rito ahinya. Koro ang'eyo ni japiny ose kata penjo samoro gisepenja mang'eny. Ni to Osunga dak imiwa an gi thum kanyo mar Homa Bay County, thum manyiso honni manie Homa Bay. Ma seche manatime, natime kane Cyprian Awiti ema ne tiyo. Ma recording mare Cyprian Awiti ema nochung'nae. Koro video mare pod anyalo kwayo ogandawa mawuok e Homa Bay County nikech thumni owuoyo about gik mabeyo mantie kaka Gor Kogalo, Simbi Nyaima, Nyamgondho Wuod Ombare, gik mabeyo miyudo e Homa Bay. To thumni kopo ni samoro atimone video, to nyalo miyo ng'ama nok ong'e ni Simbi Nyaima ni kanye. Mang'e. Nyalo ng'eyo. Aya, nyakora Ramogi Jwang' wan kae kod Osunga wuod Auma. Wadhi nyime mana goyo kode mbaka. Kidieny machopo sana ng'eni ka waduogo, ang' waduogo mana mondo mi watieki kotieko kod thumbe okinyi ma kondo. Kapok aweyi mondo mi waikre ni chenro machielo. Ang'e ni thum mar Homa Bay County mabiro kanyo next, mano bang' kwatieko sani. To sani jok mada tudre kodi e mbui mag Facebook giyudi e yo machalo nade? Mago An kidhi e mbui kanyo to Osunga wuod Auma KB ibiro yuda kamoro amora kochakore e Facebook, idhi e TikTok, Instagram. En mana Osunga wuod Auma no eri. Kamano nyakwara Ramogi Jwang' otenwa koni kacha nikonowa ni yudowa e yo machalo nade. We koro asom gi sani kapok awuok ka mondo mi idhi nyime kod yudo ngolo mabiro ni kachiel kachiel. Irene Peter Chieng' wacho na neno chenro kantiere Rangwe kon jathum ni keep up the good work. Keep up the good work. Eric Dadra bende wacho kar kanyo kachiel koda Clifford Cliff. Eric Okeo Kizito wacho ni bas Cleophas koro dunyo miel en mana bende ni adunjora mana e ot ka mok yor. Sharon Ong'aw ni kanye donjuru e chenro mondo luwe yo achiel kachiel. Bas thum ochakore, duol yom, bambo mit. Cleo koro donje pap gi kit miel mar jocham rech. Erokamano. Okoth wuod Nyasembo neno live ken Mombasa. Mosna Osunga wuod Auma KB. Rweya wacho kanyo ni aneno ka untiere Eldoret Town. Mosna jathum wadwa no ma Omondi Omondi Jarweya. Erokamano ahinya msanii kan ka Owiti Jarodi wacho kanyo ni watching live ka entiere Kindu, ka entiere Rodi Kopany. Wacho ni mosna Osunga wuod Auma, Osiep Rafael Kasuku kod Okoth Ong'ayo, amor kode ahinya. Erokamano. Victor Chieng', Cleophas wacho ni onego watime chenro mopogore opogore mabiro kae kod mago mag jondiko authors mawuok ka Kaluo mowero thum. Aya amanyou jogo mondiko, biuru juma manyien. Koro Victor Chieng' in gi namba na, ornage kacha e WhatsApp kata waboso machiel kachiel. Kamachielo Peter Tosh Ramogi TV marwa kendo amor kaka dwarore. Michelle Adhiambo kachiel koda ka Jairo Ojika Junior neno wa achiel kachiel ka nyakura Ramogi Jwang' agoni erokamano. Bende Steve James Omolo bende yudo achiel kachiel ka entiere e gwengego ma Udhiru oluwo chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono. En mor kendo puoch gi pak ne jogo duto moketo e chenro mar rupiny kidieny mar ng'e jothumbewa. Akawo yueyo masani an kachieko kendo mondo mi arom kodi juma manyien. Sharon Ong'aw donjo kod mbaka oromo to sani koro atieko. Puoch gi pak ne in Osunga, agoni erokamano ahinya kuom tich makare mitimo. Med time kamano ka video wuok wabiro go ka. Homa Bay County ni ema koro idwa wero ka sani. In gi acapella mar Homa Bay County koso DJ otim kaka nwatimo ka wantiere e sigana moro mopogore. Aya DJ, bi abiya kode koro achiel kachiel. Erokamano nyakwar Ramogi Jwang' kuom kete kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumu ka nyakwar Mokeu nyaka Tsango oriti masani. Homa Bay County, awaduogo e wang' ni to rada rade pap e Kendu Bay kendgi ting'o Sunga wuod Auma Weri wuod Awino wuod Nyar Kodongo e gi Kokomo Victor piny yore ah thumo chom Kendu Bay, Homa Bay County e gweng' Awete Jamawego Awuod Awino nyono aya. Barikiwa Studio. Namake thuma nyathi gi keni jawaya wuod Auma. Namake thuma nyathi jokindu karachuonyo nosunga jakwaya. Jadundo mae duonda wuod Auma baba. Jadundo mae duondo sunga wuod Jobei kawuono apare thurwa. Gimasiko moraga osunga wuod Adhiambo mamiya apare dalawa. Awuojo kindu baba wuojo uma nyathi gi keno mako ber. To thuma ting'o baba chome Homa Bay kamonyuolo yawuoyi madongo. To thuma ting'o baba chomo Kendu Bay to kamoting'o honni madongo. Kidonjo Kendu to mano dalawa. Idonjo Kendu Bay mano dalawa. Kata idonjo Mbita to mano idonjo thurwa. Omina keni aparie piny maberna. Homa Bay County. Cyprian Awiti Jakubuya Jamawego. E rito Homa Bay maber. Akwani jomadongo minwang'o kuno to jominwang'o thurwa. Akwani jomadongo minwang'o dala to we anyiso oganda luo. Akwano thuondi to jomadongo enwang'o dala to dalawa. Achako gi yoni minwang'o thurwa nyathi gi kane jakwaya. Idonjo Kendu Bay tinwang'o simbi nyaima to mano ono mang'ongo. To kata got uma mayawa penjo to mane nwang'o thurwa. E bala popni kidonjo Ndhiwa tinwang'o Gor Mahia kogalo timbo luoro. Kidonjo Mbita rumo pok inwang'o kanyo to mano dalawa. Migingo Island mayawa larogi tinwang'o thurwa. karachuonyo to jominwang'o thurwa. Akwani joma dongo minwang'o thurwa, we anyiso oganda luo. Obama sinia mano wuod karachuonyo dalawa. Okiki wuod Amayo mano jakarachuonyo. Amayo kambi. To kata Fibi Nyaragoro tidhiale waya nyako maber na. Ogalo riaga chuma dongo lilo ikasipul kabondo. Ogalo riaga chuma dongo lilo. Lazaro Mbai bende donga pare waya to wuodi karachuonyo. To mbuya wuoda koko mano jakarachuonyo. Ekidwei. To Sipiriana witi jakobuya dala.